kopogre gi mano, piny owacho oramo ni ok gibidok chien ne dwaro mar kedo kod kuong maricho e pacho kae. Kata bed ni weg bache to koro ywakni apedha no rocho chenro nyaka mag jous kuong matimo ohala e yor chik. Riwruog weg beche gi otende e pacho ka mong'ere kaka Balita wacho ni ruodhi mag gwenge kaachiel gi obila koro kawo chik e lwetgi mar mako jok maloko ohand kuong kaachiel gi jonyiewo mage mamadho kuong mopuodhi e beche. E kaunti ma Meru e kinde manochopo nyasi mar choko omenda ne skund sekondar ma Abodhguchi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni ok gibidok chien e dwaro mar timo apedha ni kuong maricho e pacho kae. Hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. As deputy president who comes from here, this region, to agree my people to be killed by alcohol and drugs when I'm deputy president, I'll be a fool. Rigathi kata kamano wacho ni jo ohala mosebedo ka uso kuong mopuodhi ohindni magegi ok bithir mak mana jo ohala ma uso kuong maricho. Sisi hatuna shida na ile baa inauza pombe nzuri, enda uza ile mzuri, wale wanataka kunywa wakunywe, lakini sumu imewekwa kwa chupa ati ni pombe, hatuwezi kubali. Kama klabu inauza pombe nzuri ifunguliwe saa 11 jioni, ikifika saa 5 ukunywe uende kwa bibi yako. Maka to bedo ni riwruok mochung' ne weg bache gi otende Balita to ywakni chakre ne apedha mag kuong maricho chakre e pacho kae. Kuonde uso math mohew 23,000 oselor ataro mar chik. Kwa sasa tunahesabu ya kwamba 23,000 wines and bars zimefungwa Kenya mzima kihalali. Kwa nini? Kwa njia isiyo halali. Na sisi tunauliza the number of people about tuna support. Out 23,000 we expecting around 880,000 employees directly and indirectly wanaenda nyumbani. Jakom mar riwruok mar Balita Simon Joroge wacho ni ruodhi mag gwenge kaachiel gi obila osebedo ka monjo bache kendo mako jouso kaachiel gi customers mage. The process of illicit and second-hand alcohol we are supporting. But now when you come to our businesses and start arresting people who are doing a business that they have never sold those products and you're telling them to close down, we really wonder if the government, and I'm saying I'm really wondering if the government is serious in fighting the illicit and the second-hand generations. Thirdly, as I finish, when they come to arrest you, or when they come to your premises, they arrest even your customers with the name of saying drunk and disorderly. Balita bedo se obila hegimagi wacho no obila kawasoya kuom jo ohala kagi kwa jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki mondo chako non kendo lesen mag kuonde uso math kaluwore ni nitiere kanise gi skunde mano yaw machiegni gi bache moseda kuom kinde malach. On the ground, what is happening, CS Kindiki, is that stocks that have been bought with people's money are being taken to police stations. All of them are still there. You're being taken to court. The court releases you because there is no mistake you have done, but your stocks still remain in the police stations. Wach ma osir kod joloko ohala mag kuong minyuoyo kitiyo kod nas mawuok e kaunti ma Mombasa mane obago ng'anyo e boma ma Mombasa ka gise achiedh nade magisebedo ka gikale e kinde magidhi nyime gi ohandgi. Koloso e boma ma Frere mantiere sub county Manyali, joloko halago wacho ni chakre ne piny owacho chak lweny mar kedo gi kuong maricho e pacho kae e kinde thuolo mar dwe achiel mokalo. Jonyarita e gwenge makadhoadh nam chumbi osebedo karakore kodgi e kit ohendni magitimo. Lakini kinachotushangaza hivi leo serikali imekuwa ikiwatafuta hawa wamama left, right and center, kisa na maana ni kuuza mnazi. Leo hii tunataka kuuliza serikali ya kitaifa na ituambie kiwaziwazi ni kuanzia lini hii pombe ya mnazi imekuwa pombe haramu. Inakuwaje watu wanafata sheria lakini imekuwa hawa wamama wanaotafuta riziki zao imekuwa hao ndio kitega uchumi cha serikali. Vipo vituo vya polisi vingine vichache ni vizuri, lakini wapo mapolisi wengi na machifu wanadhulumu hawa wakina mama. Joloko hande kuongo notero ywakgi ni obila e kaunti ma Mombasa mano singonegi ni ibing'i chal mar wachgi. Kopogre gi mano ng'anyo